Ore rumo ka wuono tino sa uchiel dala parga ngweno rumo. Utimo nang'o bang' man? Erokamano ahinya Trevor, kendo aduoko erokamano bende kuom miya thuolo mondo achak aduogo e studio marwa ni en Ramogi TV mwageno mang'eny ahinya. Mar ariyo, yiena mondo amos jopinyno imore kaachiel kod Jonyando constituency. Alamunu Nyasaye ni weche matek maruto ketowa, Nyasaye dhi golowa machiegni. Mogik, yiena mondo aket kuyo ne nyadendi mosewewa, ma bende jaod bura mokwongo mamiyo motiyo higa mar 69 nyaka 83, Grace Onyango, mobedo nyaka meya ma Kisumu, mosebedo jalo matiyo tije madongo ahinya e weche mag dongruok e piny Luo. Nyasaye oket chunye kamokwe, joka osiepna akwacha, Nyasaye e mwalamunu. Kaachiel kod anyuola gi wedego osiepe mag Joseph Onywera ma wuod Kadibo, ma waiko tarik 25 dweni. Nyasaye mondo rit anyuola duto mag Joseph Onywera. Wang'eyo ni weche te dhi rumo makare. Kiny weche odonje wang'e. Serikal joka ruto ne weni en kawuono. Nyiso ni kata gik mwatimogi gin ok ging'e maler. Kawuono giloro ndeche madhi State House kata State Lodge ma Kisumo, kendo giloro ndeche madhi State House ma Nairobi. Akalo kanyo kinyi kadhi od bura to ichungo ji ni tidhi kanye to in ng'a. Tapenjogi ni to koro nyaka un ma obila ukia ni kiny emo gino chakore. Omiyo kiny be ok wabibiro gi mitokni nikech gin giketo kutheka moko ma mitoka ok kalka. Ka wasechano ne wadhi State House kaka kiny jakom nolande, ok wadhi gi mitokni wadhi we mabor. Kacha wawuotho awuotha gi tiendwa town chiegni mondo water ne Ruto oboke ma wacho weche adek motegno. Wach mokwongo mwantiere e oboke ma bende chik oyienwa. Kisomo pend chik namba 37 oyiene ja Kenya mondo ong'any moluongo ni demonstration, oyiene mondo picket, tiende ni manyo ratiro mare machalo mag union ka. Mar adek, oyiene kawo oboke mondo ter ne gima dho ngere dendo ni public authority. Kawuono ne wawuoye petition moro mowuok Awendo, nitie weche mag law manomula Awendo Municipal Council ma ng'ato okelonwa bunge mondo wanon. Wandiko ne Ruto ne ya mokwongo nengo chiemo ohewa gi nengo mauta. Mar ariyo, weche mag yiero nyoseloso duol madhi yiero jogo monego donj kacha. Jogo ok wan godo gadieri, mano wadhi ndiko ne. Mar adek, sirkal ji te chule usuru. To gin ka gindiko ji e tijegi, indiko ja Kikuyu, tindiko ja Lang'o. To kwa penjo tikonwa ni mano sirkal man kod shares. Ni ka shares gitin ka tionge shares, ni tok nyal mi tich kanyo. Wadwa penje ni ya, ka nigi kambi moro mane mantiere gi jo oda, onge tiende mondo mi jomoko chako kel pesa ne kambi no nikech gionge duolo e kambi no. Wadwa penjo wan kaka jogo monge kambi joka Ruto miluongo ni Kenya, ang'o momiyo onego achul osuru? Mano kiny wandiko e boke no maler. Gima giwacho ma bende naneno kosetimore kawuono, ni giwacho ni State House en kamurita ahinya, na rita mare ni malo kabisa. To wawacho ne gini ya, awacho ni kawuono ne wayalo wach mar law ma Awendo Municipal Council ma ng'ato kelo petition kaka luwore gi chik mar 37. Bungo chiel molo State House, tirito go bila mang'eny molo State House. To joka kelonwa barupe pile kendo wasomo kendo wawuoye. Eto Ruto ni to mane ma mare ni ochiel manade ma ok dwa ter barua ma chik oyienwa mondo mi water ne mondo odhi osomgi, nikech samoro gik mwawachogi kata makora wacho kani awinjo ni Ruto no ok winj dholuo. To joge man go butego onego lokne. To kata ka ok madholuo kende, gigi jakom osebedo ka wache rally gi te. To waneno ma kodwoke e rally. En bende luongo rally machielo kata odhi e kanisa to odwoke. Ok wadwa nodwokwa. Nochiko ni kobolo muma ne pap. Nengo gik moko ne piny. Ene mano wacho. Okay. To nyaka sani nengo gik moko osedhi malo. Ouru nyowe mogo ka 100. Nyalo manyo wudo mera. Sani mogo 250 paket achiel ma nyithindo ole pi to gibudhe mana chap to bende mogo no ruma kamano 250. Ouru nyowe ka en 100. Wanyiso Ruto no mera mumbi cha pok ilware.
dweche 7 pok nyathino keto muma piny yawa. To koro mheshimiwa wanona ne gik moko adek mudhi tero negi. Achiel en wach mar uchumi, mar ariyo en jo IBC duol mane ondiki mondo oyier commissioners go to gi ndiko ji e tich. Wachaka negi wach mar uchumi ni. Udwa ne gitim nang'o nikech sirikal to nosewacho ni umigi thuolo moro matin. Girito mondo ji odhi okom koth mondo bi ji keyo bi ji oyud cham mondo bech gik moko dog chien. Nyocha giwacho ni gidwaro kelo gimo kaka bando, oganda, nyaka mchele maonge usuru mondo be nengo gik moko dog chien. Uno udwa ne gitim nang'o? Ka koro osesomo barua ni e wach mar uchumi ni udwa no tim nang'o? Erokamano. Mokwongo kano onyisowa ni kolwaro muma piny to nengo ne dhi piny, ne ok onyisowa ni bang'e no takwayo unu umeda ndalo. Mano noko wacho. Nokono lwaro muma ni pap to gigo dhige muma no. Kaka muma lwar ni pap to nengo lwar. Nyaka sani mano pok otimore. Bang'e no opogo fertilizer. Moro ne awinjo ni jomoroko miye nono to uso ka 3,500 fertilizer. Osiep na ng'ani kelo fertilizer sama piny ongoro ma koth pok ochwe koro dweche 5. Ige ni sirkal Ruto ni emoriembo koth. Koth be yande chwe ka maber to ka Ruto donjo ni ato moriembo ni oino se chwe gweng'u nyaka nyocha Ruto donjo. Koro nwakoni ok inyal chiwo fertilizer sama koth pod ok chwe. Gima dhano hinyore ne sani en kech. To nikech nengo gigo dhi malo, Ouru be nong'eyo na dier ngima tek ma gima nyaka watim mabete me pinje te ok no Ouru kende. Ikawo ngima mar japiny duoko ne piny, ma sirkal kawo pesa mantiere consolidated bank kata consolidated account. Timedo chulo jopur kata joginene kata millers, jogo marego mogone. Imiyo gi pesa moro mondo mikoro giduog nengo piny ma dhongere dendo ni subsidy. Ouru noweyo subsidy mane chulo millers 7 bilion e dwe ka dwe. Osiep na iwinjo ka kech odonje dala to kinyis nyithino ni winjo wane mondi nyagero ploda mora wasi. Koro unu denya wakungo tiek plot. Sama kech odonje dala development mora mori chungo, kose chunge to koro jidhi e wach pidho jopiny mondi. Ruto konwane no dhi manyo mechanized materials kata equipment mar pur. Ok wadwar ma equipment mora sani, ok adwa ni ger ndara mora. Nikech jomigero negi ndara gi kiny wadhi ywago kech onego. Okaw subsidy manyocha Ouru keto momiyo ngima nyone pincha. Odwoke kama nyocha entie mondo ngima odwok piny ne japiny. Kiko wachnwa ni ndeche moko Ouru noweyo Mount Kenya ka, mawinjo ni luongo ni Mau Road, ni gigo nyaka tieki. Osiepna ok wadwar ndara sani, ok wadwar gik mwadwaro sani gin gik mamuhimu. Mokwongo ni nengo gik moko mathago wagi dwok piny. Mar ariyo school fees manyose dhi malo ma jonyuol ok nyal. Sana dhi pogo basari nyando. To basari mipogo cha ok chule te. Nyiso ni jonyuol mako bathe moka moro. To kumede kendo kaka nyoge mede cha. To jonyuol mang'eny kata miye basari ma ebo chako chandre kabisa mojudre mochul gimoro mathin pod nyathini mane dala. Koro wanyiso gi niya ging'inwa weche mag fees gigo piny. Ging'iye weche mag chiemo gigo piny. Ging'i nengo mafuta. Ing'e ni mafuta wan gi mafuta mar taya mabe matiyo mang'eny dala kocha. Kaito wan kod petrol ma mitokni ringo godo, to gi diesel ma masinde ringo godo, to gi geche marodonge. Sasa misemedo kata $1 e petrol, imedo nengo mar wuoth osedhi malo. Imedo nengo mar gik moko te minyewe piny nikech onge gima ok losi gi mafuta. Koro mano wanyise ni duok mafuta kama no Ouru weyo. Ouru nowe mafuta ka 132. Sani Ruto chaje $178 kuom lita diwa achiel mar petrol. To gi $163 mar diesel. Lakini dong nengo mar modhi to dhi malo piny ngima ok ka kende. Odhi e piny mangima kana na Ouru tiyo ka. Nengo no osedhi malo nikech lweny manie kinde Ukraine gi Russia ochakore ko Ouru e president. Mane momiyo no Ouru chulo pesa cha iluongo ni subsidy. Subsidy ok en gima static no chung ni unadhi mamiu bilion 8. Kaka ngima medo idho e kaka idho subsidy cha. Mondo gima nyo japiny chulo cha kiko ne pek ni koro donjo kuome. Koro Ukraine to gore agoya gi Russia kura onge bendo bor.
but iyudo ka lwencha chak affect gima waluongo ni international oil prices. Koro oketh oil prices at level mamalo to want to subsidy manyo okonyowa ni odhi adhiya nyiewo mondo kik piny fweny ni lwencha emomiyo ngima oridore. To koro jomondiki kaka jomondiki mondo oyiere jo commissioners mag IEBC wacho ni sirikal bende ndiko jin moa mane dhoudi ariyo kende. Udwaro notim nang'o? Oriemb jogi tich nikech moko to osemiyo mosendik nigi nyaka orak margi osekete koke. Koro ang' noriemb gi tich koso unu udwaro nang'o? Chik be koro oyie ni mondo ng'ato pok odonjo ofis tichak iriembe. Nikech ma osetimore chalo iwacho ni ose to nyose mana ne lang'o gi Gukuyu jodalawa kata kose nyose mana ne ji ariyo gi kende. Ing'e ni jogi nyondiko mokwongo kachako nigi cabinet secretaries mua dhongere dendo ni minister mane wang'e chon gi gin dhano 22 14 en jakikuyu to gi jalang'o odong' adiwa 8 wapog dhoudi 43 modong' nikech dhoudi manie Kenya sani en 45. Aya nyoge ndiko jomoluongo ni principal secretaries gi jotatije koro weg gi moluongo na accounting officers gi ka dhano 51 to dhano 51 26 en jakikuyu to gi jalang'o owena ka 25 dhoudi 43 walar iwinja wakone mano okonego timre kamane e piny ma ji te chulo osuru to samuse yieri ni president kata anyo yiera na MP Nyanduku sani kora timo tamna mar 2 kena duoko na jo Nyando erokamano sani kadhi pogo basari to kayierno mera un dhi uru bathe ka un ugocho ne ng'ane oka deal kodu dumany ng'ano chul fees ne nyithindu kori tiyo ne ji te ma okideo ni ng'ane nyogocho kama nade ing'ama leader kori kawo ji ni dhano romre ni te to nikech gimomiyo mare no to koro lich ahinya molo kata mara mar MP ni dhano gi chulo osuru tete to dhi ne sirkal ni to kase chulo osuru kaka ana chulo osuru pesa ma wagalalo ni ka tikona ni joluo gi jonyando ok nyal ndike tich nikech kambi mar Kenya ni uonge share mano ok wanyal yie. Koro wawacho ne Ruto ne en kod teko mar riembo ng'ata manie sirkal ka nitiere imbalance tiende ni ji ok balance maber e sirkal oriemb jogo orwake dhoudi mamoko bendo donji ka nikech en gi teko no en ema nyondiko gi en ema nyalo riembo gi kidhi kata mana joma koro ndiko gi Public Service Commission gi ing'e jakom mar Public Service Commission en Okuyu CEO mar Public Service Commission en jalang'o koro ido ka gipono mana joge gi kende ema girwake sirkal Ruto emotelo ne jogo riemba orwake jo dhoudi mamoko modong' gi to nikech ene manyo oketogi wan nyo kwakone ni joge mokaw nyo wanyise ni Kenya en achiel to kodwa ni Kenya opogre to baba kine wachno wach moro be wuok ka endi magi wacho jo Kenya kwanza be okenjo Kenya kwanza jaga budget miluongo ni Nyakang'o no wacho ni ka telo mar Uhuru nitiere kaka nodiye mondo mior pesa moko mwandu moko machopo bilion moko 15 jo Kenya kwanza wacho ni mano be achiel kuom gimomiyo uchumi rach sani nikech kane serikal mokwongo mar Uhuru ne wuok pesa mang'eny nodhi olut kuonde ma ji ok ong'eyo maler mano be nyalo bedo gimomiyo uchumi tek sani nikech gidonegi mokwongo be ne gidonjo ma giwacho ni kata agulu ne giyudo ka ni nono to koro seche yango weche yangore ni kare nitie pesa moko manoor ka gi kacha Nyakang'o akia ni en Nyakang'o masidho koso Nyakang'o makanye to en control of budget nitiere offices ariyo kende ma joma ne ndiko chike gi te nomiyo teko mathoth ma gin waluongo ni gin autonomous fully autonomous tenure of office ma Nyakang'o nigo tiende ni kinde momiye notiyo kata ka en higni 7 kaka par ni en odhi higni 7 onge ng'ata manyalo ketho kata idhi e court iketho sani Nyakang'o bet kanyo nyaka higni 7 Edward Ouko mane controller of budget not controller of budget Auditor General offices na kuni na reyo niti mar Auditor General to kod controller of budget offices ginomi teko mang'eny kaluwore gi sensitivity mar office magintie Ouko na serikali ok dwar kabisa maruto ne makoro ne deputy masani koro wacho ni en president ne ok dwar Ouko to gima ne ginyalo time onge Ouko tiyo modhi mana dala kende Nyakang'o onego ng'e mokwongo tik ni tij momieno ni kod teko mathoth e ofis ma ok onego ti kode gi jo Kenya kwanza gi ni mondo mi okethi weche mane otimore e sirkal mar Uhuru kisomo pend chik
223 ma Kenya wacho ni nitiere seche ma control of budget nyalo liars gi treasury mondo mi gigol pesa ma samoro ne wabunge pok opuodho nikech samoro wabunge ni recess wadhi yweyo dala mondo mi wadhi wati tije manie ground to wach moro muoch kata ne jo Kenya gore gi jo Somalia lweny mochakore kane jo Kenya onge omiyo nyaka gigol pesa mondo soldiers gi odhi mano wabiro kete kokwa bang'e kaka wajumbe seche mane Uhuru koro wuok nitiere gik moko manyaka ne tim mokwongo nitiere hospital miluongo ni majo KDF manye igero ni Maruto ni be manyodhi moyawe akia ni ng'e mano no gol pesa mondo mi odhi otim weche mag hospital cha KDF hospital mar ariyo ne ndara mowuok Lamu dhi Garissa to chako wuok Garissa dhi Isiolo mano ne nitiere kama critical nikech contractors ne dwa wuok e ground ting'eni yorno lach makiwe contractor dhi to pesa michaki biro tiyo go to mobilize them mondo gidogi ne ng'eny koro gigolo pesa no mondo dhi kacha yorno Ruto no osedhi monene koro sani giwacho ni gik ma Ruto no oneno mo commission gi ni mago kara no konego chul nikech nyakang'o koro wuok sani wacho ni no chune mondo mi okal pesa cha mar ariyo wan kod pesa ma Ruto osechoko nyaka nyodonje office en 1.3 trillion tiende ni trillion achiel gi billion 300 iwinja 1.3 trillion tiende ni billion di alufu omera billion di alufu anyalo kwano nika mana weya doga dhi anindoda nikech otamore okachopi to billion 300 bende ni wiye mano magisechoko nyaka nyodonje office giwacho ni billion 15 mane Uhuru oketo ka KDF to kete barabara ni mane makoro miyo Kenya dhi marach to gisechoko 1.3 trillion jogi pimo wiwa koso gipimo wiwa giwachnwa ni 1.3 trillion magisechoko to timang'o kapod wawe billion 15 mane Ukuru Yatani owuok oko kawuono jalo mane ta weche mag omenda e sirkand Uhuru oselero gi maler kawuono kaka gigo no bedo koro ginyiso to margi magisechoko ni to nade kata kiwe mano Ukuru Yatani owacho ni sama gidonjo ofis makata muma poge chamo to giseoro barua ofis Ruto gi mar Gachagua mondo mi Gachagua 1.59 billion mondo dhi otigo ofise mar deputy president pok gichamo muma bunge pok obedo convened manikech pesa ne nok ndalo no Gachagua nomiye million 500 mondo dhi oran godo office kacha nyogi puchi chamo wiya ne gidonjo office kacha giyudo million 83 ok niwinjo kae magiwacho ni mano uro weyo Ukuru Yatani wacho kawuono ni no miyo Gachagua million 500 kapok gichamo muma mondo mi nodhi onyiew godo mitokni kata kiwe weche mag mitokni nitiere gik moko mane gidonjo nyane pap to gichako dwaro nikech bunge nokawo dwe achiel bang' yiero ekodhi mondo cham muma kacha koro ne gisekawo pes mang'eny koro wapenjo to mar Uhuru ni ema ne rach ayro wawuondre ni kar Uhuru nochame margi mane gichamo mang'eny kapok ji ochako tichni dagi nyisa to koro kang'o geng'we kar jot mar jatelo main state house ang' notim nang'o ka koro watieko nikech police to bro bet police nitie kate bunge sama wuoye kodi ni kendo ging'eny to kosemono ji kelonwa petition e nyimwa mondo mi wawuoye police gi onge moa Uganda moa Rwanda be pok aromogo moa Somalia be podi kidhi e supermarket pok aneno nengo mar police mar mogo to gi njugu mar police me uso mopogore gi mara police ok dang' wachna ni en gima yot ne to jo Kenya to hinyore otek na ibendo tekni to kineno ni Ruto ni giri ma special mo kidwa na mi barua awe wadeny kodi kamano jaod bura mane kama dongo weche ndo mar Buch Jopiny weche ng'eny saye matin ono mojare dukelo men jaod bura manyando mane Buch Jopiny wanere mag daka matin